Ni dhi bedo yiero ma oyanga koso ko dhi bedo yiero ma oyanga ka koro watu waloro. Odhi bedo yiero matek. Nikech jopiny biro bedo gi choices mang'eny mondo giyier. To jopiny ema biro neno ni to wayier ng'ama nade. To jopiny ema biro neno ni gidwa telo machal nade. Koro kidwa telo manyien tibiro gone Prof Ojienda kura. To kidwa telo machon ming'iyogo to gone joma gwego kura onge tabu. Nikech an to abiro kelo telo manyien, telo ma penji nang'o midwaro. Telo ma ok oluor timo manyien mondo o improve ngimane. Telo ma biro tiyo gi sirkal mamalo to kelo pesa mondo walosgo giwa mapiny. Telo ma biro neno kosetiyo kata Senate kae, an asepuonjo nyithindo Trevor, aseloso ndeche, an asemiyo ji pesa moloko go ohala. An asetiyo gi sirkal makelo projects mang'eny kendo pod adhi mbele kelo projects gi. An ajali ngima mag mine, mag joma tindo, mag jo boda boda gi jo tuk. Ang'iyo ngima mar ng'at man piny cha mondo obi malo. Okay. Wach mogik ma koro iwego jopiny ka koro watieko sa koro ma waoma. Trevor, katieko daher wacho siasa mar piny sani pimo tek nikech pod wan informations ma opogore. To kwa dhi mbele ka 2026 to siasa biro lokore. Kendo gik ma samoro jo Kenya kata jo piny ne biro timore sani biro lokore ka higa olokore koro, ka higa olokore motan. Omiyo ji teori 2026. Waritu 2026 wang'iyo ka gilokore kendo gibiro buok ka jomoko kaka Kalonzo koro duogo kendo sirkal tiyo. Wabiro buok ka jatend piny boloko bade koro wacho ni wadhiuru mbele. Nikech ok inyal wacho Trevor ni 2027, 2026 biro chopo gikone. Bas baba wacho ni koro en koro chung 2027 to osechopo. 2026 ochopo ni koro wachung 2027. Mano will be difficult nikech siasa kata campaign kichako manyo tichake chon. Okay. Okirit samugik ni koro chung nikech organizing a presidential campaign is not a joke. En gimi chako chon, itimo chon, iluoro piny kaka bawacho gan, iluoro piny gi rombo. Ka wane motek no sani to wano manyo seats matino ka governor gi. President ok en gimoro mayot. Okay. To baba osetiyo maber. En ng'ama nyaka mi respect, en ng'ama mako lutwa te, en baba wa eluo te kendo Kenya mangima. That is the respect that he has kendo nyaka continue to know ni en will shape the destiny mar jowa kaka joluo. Okay. To ko shape our destiny koro bo wewa matin odhirwa owewa koro wamanyre kuno. Okay. To gima kiko tim no eni kiko onyiswa ni koro yieruru ng'ani. Kiko ticket wach ticket koro wach barcha to babu. Kata indiko ting bada. Macho owe kiko ting bada. Okay. Wawe manyra manyako wagora kanyo the best person ma jiero okaw ginero. Okay. To kiko dhino tingu badji, utingu kaka bro kelo tabu e pinywa madlo. Okay. Erokamano. Erokamano Professor